Rechni mar shark nyalo goyo abal malwaro lekene kendo manyien dongo e kinde ka kinde. Kata kamano, sharks bedo kod lekene makwan gi romo 3,000 e dhoge. Shark nitiere kod yore 6 ma ofwenyo godo gik moko: yor neno, yor bilo, ng'weyo, winjo, mulo kod fwenyo ka bende gimoro mulo dende kaka paka mar pi. Shark mang'ongo nyalo soyo pi maromo litas 6,000 kokale olaha mare tok sa ka sa. Mae konye yweyo. Nyathi rech mar shark kosenyuol to goya bal mabor kendo ringo mabor kod mamane mar mondo kik muonygi kod minegi. Shark loso kod shark machielo kokalo e yor reruok e kind dendgi giwegi kachiel kod duoko piny gar mar buombegi. Sharks ni kod buombegi matindo midendo ni fins ma konyogi e leo e pi kod nimo mar mondo kik pi hewgi. Sharks ok nindi ni mar nyaka gidhi nyime kod goya bal nikech mano kende yo ma ginyalo yweyo godo muya mamiyo gi ngima. Nikech apedha kaonegi ga teko mang'eny kata mathoth, ng'eny sharks kayo ga jowetegi kendo giweyogi kod adhola maduong'. Tok chamo chiemo achiel maduong', moko kuom ginyalo kawo kata mana kinde mar dweche 3 kapok gichiemo kata ka ok gidwar chiemo kendo. Chok lemb shark maduong' ni kod teko moloyo mano mar paka ma odak e bungu. Shark mamiyo nyalo ting'o ich kuom thuolo mar higni. Kata obedo ni shark ni kod pien wang' mapek, ok gidiem wengegi. Gitiyo kod pien wengegi e miyo wengegi e seche ma gidhawo kendgi. Kuom mago duto, sharks okwiny ga dhano. To kapo ni shark ohinyo dhano, mano nyiso ni noparo ni en lee. Mondo kik shark inyi, tem kik irwak gik manigi chuma marieny, to tem kik ikir pi mang'eny ka in ei pi. Mano ema bende ne wan godo odiochieng' ma kawuono e ng'eyo lee mag bunge. Watudre kendo juma manyien mondo wapuonjre e wi lee moro machielo. Oriti masani. Wow! Wayudo puonj maber ahinya kaluwore gi maling'ling mag rechno. Wuotho tero wa e gwenge mag Gomongo kuma watudre gi New Starlight School ka gikelonwa wend Nyasaye ma thor mare en Niwara Nono.
Nyalo mar nyithindo limo gwenge mopogore opogore kendo onge kama okwanyal chope. Sani wadhi Madili School Mandhiwa kagikelo noa poem milongo ni rangi ya bendera yetu. Wawinje gima giwacho. Kawandhiwa to adonjo Kisumo dala nyaka Aria Primary School kuma wayude nyithindo makelo noa miel manyasani. Winjuru maber. Mano bere miworo. Wakoyo uni umed nyayo pok maru seche duto. Kawatieko to wayudoru poem mokel gi nyithi esipe kindergarten e gwenge mag Mbita mathor mare en somo kata education gi dho ngere. Wasomo esipe kindergarten kwan kod poem machiegni uru. Education for the rich and the poor, for the big and the small. A teacher I become because of education. A doctor I become because of education. A lawyer I become because of education. A pilot I become because of education. All the colleges, all the universities are important, but remember, kindergarten is a strong foundation. Utimo maber ahinya. We wapuonjre wach manyien e kidieny mar ng'eyo dhowa. E ng'eyo dhowa kawuono wapuonjore e wi wach mar okombe. Tiende en gino mitiyogo e madho chai, nyuka, modho pi ka oseol gima idwa modhono e iye. Inyalo tiyo kode kamae. Mama nomiya chai gi okombe maler. Kaka wawachoga pile pile ni gima nigi chakruok nyaka bed gi gikone. Wasechopo giko mar chenro. Wadokero kamano maduong' ne ji duto mane omiyo chenro chopo kare. An kaka ong'eya an Sally Kosgei Odhiambo kata kuhero unyalo denda ni Sally the Queen. To an Lox Ponde kata kiero nyalo luonga ni Lox P Joyugis dala Nyabola City. Oriti uru.
cause I done ready to get on board. Ready to see my friends and all the vibes that we're going to have. I hope every school and every class ready, cause we come out to lock the place. And we come out to make the name again and again. So, do you know how long I ain't been on a road trip? Taking a cold sip, watching the trucks them rolling. Do you know how long I ain't been on a road trip? Taking a slow trip, take over the whole pitch. Every time I touch the road, it's like the vibes overload. Cause I in a party mode, Wally but I just can't go. Every time I touch the road, though I be there alone. When my friends let me know, so come on and let me go. Put up your hand there, put up your right there, yeah we go jump up, whoa, whoa. With no behavior, we done decided. I want you to put up your hand there, put up your right there. All of the girls them, all of the boys them, yeah we go jump up, having a time, yeah. Oolele, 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 eh. Ooh baby, eh. Ooh yeah. Oh, say you blessed, oh yeah, so guam. No one can test the way you shell it down. You are the best when you're moving back around, up and down, go down, go down. Mama give you good thing, jump out in the party scene. When you dancing up, you create a scene. My two, I just can't believe. Ooh la la, ooh la la, ooh la la, eh. Ooh baby, eh. Ooh yeah. No, shake with your mama, shake with your mama, yeah. Shake with your mother, just move with your mother, yeah. Shake with your mama, shake with your mama, yeah. Shake with your mother, just move with your mother. Shake with mama, yeah. Rotate with mama, yeah. Just shake with mama, yeah. Move up with mama, yeah. Rotate with mama, yeah. Just shake with mama, yeah. Tem itim kungo manyalo konyi e ndalo mabiro. Asante sana, ngoma sana ba Naivasha. Unajua vile umetambaa kila mahali, umepepea kila mahali, hapo ni talking about. Unajua hivyo? Najua hivyo. So nani alikuja na hiyo idea ya kushoot hiyo video? Ni wewe ama ni Tula? Ni Tula. Tukashoot akatuma. Kidogo akanipigia simu. Kitu imeenda bwana. Napenda kwenda swimming pool. Lakini si swimming pool ile ya blue ile blue. Bana na diagarai. Mami. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Niliitwa Githeriman 2017, tukaenda State House na bibi yangu. Nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu. Na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise nyingine unataka kupatia wa Kenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Gada sim, tupo side. Piga lukukula wa achapi. Wa achapi. Okunyal bedu maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Watmana di mamiyo aparo nyama manyo te kotieno. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Chekifala mekam na mezubana na chekia kisubari mambaru ni mekam na meja. Miel manyasani kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro Lind Ramogi kod DJ Kolo e thum Dagmor. Geso ka ngeso sabichu tieno. Mana Ramogi TV. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. No odichiengi thuolo machalo kama chieng' Jumamos ka Jumamos chakre saa 2 nyaka saa 7 en thuolo mar Ramogi TV kelo ni chenro mar Pau Tuke. En chenro mamiyi kidienje mopogore opogore mag tuke, nonro matut ewi jotugo, gik matimore e pawe mag tuke e pacho ka to gi pinje maoko. Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng Jaka Black. Gie kinde ni kawuono ni eri agombo ni mondo wachakane gi ng'eto moro manche no ng'adi gi doho mayalo weche mag tuke mong'ere kaka SDT kata Sports Dispute Tribunal. Mano endo manche no ng'ado ni league manogo e season mokalo noken kare kaluwore gi bedo ni ne okoyange nikech ne okotaye gi riwruok matayo tuke mag adhula e pachoka. Kata mana league madhi chakore sechegi ok giyange. En gima chalo gimigo kaka tuko siep. Mae momi adwa ni mondo walosi mondo wang'i aneni to ang'o mabro timore no pich Kenya. Ang'o ma Kenya ochung' kanye weche mag adhula sani. To bende nitie geno. An gi nyawadwa kaya chande iluongo ni James Opondo Japicha mabende nigi welo kaachiel gi Captain David Bondo gin gi wendo mabende biro twak kendo biro fuononwa matut e wi ng'eto mar SDP. Achiel kachiel studio mar ariyo Japicha. Erokamano Milton Jaka Black geno ni odiochiengi ochakore yo makare fadha kaka ng'ato ne wacho ni chieng' moro be fadha olemnwa kapok wachako Pau Tuke mondo ketwa lwet ruoth. Nyakoro mogo jong'aro ki machiegni chenro mar Pau Tuke bed kodwa kwa chako sani nyaka ang' chop saa 7. Nyinga en James Opondo kaka Milton osewacho ni kodwa tudri kodwa ornwa ote machuoke namba mar 2:600 kata Twitter handle mara @James Opondo Senior. Nyiso ni to weche mag tuke ineno ka in kanye. Aneno ka usechako oro ote modhuro kendo odiochieng' makawuono wabro chako gi weche mag FKF kata tuke mag league ma pacho kae. Wadwa ng'eyo ni to ang'o matimre nikech gik moko ok ong'ere, onge kuma ng'at mong'eyo ni tuke mag league ma season ni chakore karang'o. Kae studio manoka an kod Captain David Bondo machiegni. Erokamano ahinya Opondo wuod rarieda maduong' ahinya. Nyika Captain David Bondo wuod Asumbi wantiere ka mondo mi wanonane wafuon
ni to tugo mar adhula mar piny Kenya kamo chopeni koth no chako gowa kanye to kodni bobro chok to kochok onego bed ni timango mondo mi wecho dok kama ni nitie. Aro kamano Captain Ken Odhiambo machiegni. Kamano. Ailo ane Ken Odhiambo an coach and gi club be then an promoter mar football area mar Nyanza be but I'm based in Nairobi. Okay. Captain, yes. Wasebedo kwa wacho weche mag FKF Premier League. Ang'o matimre? Nyaka sani nitiere bagni gi nywandruok ma miyo wi bedo gi wich bar machalo gi Ken mantiere batho kaere gi penjore to wanatim ang'o ang'ama dhi konyo e gigi maduong' machendo sani en ni doho moyiedhi mayalo weche mag adhula to kod weche mag tuke mag piny Kenya nyocha nong'ado bura mawacho ni a league maduong' mar piny Kenya osebed ka itayo to osebed ka itayo yo makare mar NSL osebed ka itayo gi FKF Transition Committee mano kamati moyiedhi matayo weche mag adhula e piny Kenya ka to gisebedo ka gitiyo yo makare nikech nyocha ne onge kamati moko monego bed ni timo tije mopogore opogore ranyisi kamati mochung' ne weche mag pesa kamati mochung' ne weche mag PM e kinde klepe mopogore opogore gi kamati mamoko koro ma kane gibedo piny maging'iyo jayal burano Paul Haga nowacho ni gigi osebedo ka timore to timre yo makare ma koro kelo wa penjo ni to kamago osetimore jok mano oyudo loch kaka Tusker to gi klebe mamoko mano gol KPL kadok piny to gi mano wuok e NSL kabiro malo gidhi dong ni mago dhi timore kamano koso biro bedo nade. Ken, unachiel kuom jogo manotero ywak gi do nyiso ni to ang'o manotimore? Wan marwa kanwa dhi do nwadhi keswa nopogore gimantiere gimane ruling otimore nyoroni but ni FKF nentiere some judicial organs gi some committees ineno kaka meg leagues and competition ntiere referees committee ntiere committees mang'eny committees gi kitemo ng'iyo the chairman and the heads of these committees ne gin NEC members the same NEC members emano gol gi Minister Amina koro ineno they couldn't function ineno nikech gintiere committees to at the same time they are NEC members to NEC members emano gol koro there was a lot of confusion inwango ni kane FKF ka caretaker committee in a run league they didn't involve these guys ineno so committees kaka nengi pacha they were not functioning koro no ginyal bedo involved in the running of the league koro mano egimose timore anything to do with FKF neonge for the last I think for the last 1 year koro in terms of the caretaker committee ntiere gi their own subcommittees mane konyo gi in terms of referees appointments which make leagues and competition kaka mar Ali Amorno ineno koro the other guys were sidelined and those who are running the league need to enter on the government side not the FKF koro mane gimosebedo katimore koro ntiere teams manodhi a tribunal mondo nwangi interpretation were they validly in the office or not mano gimane otere court to ka committee monego bene ne tudre gi weche mag tayo adhula pacho kae gi riwruok matayo weche adhula FKF ne onge mateni league manotuga season mokalo be en valid kose null and void? It depends with their own interpretation. On the side mar FKF, the former FKF mar Mwendwa, it's like it was null and void. Transition committee, it was Obedo created the minister and through a statute in ma government side it was being run legitimate it was legitimate koro kila ngato pool kila ngato neno ni and right FIFA does not recognize whatever is happening right now government neno ni whatever they are doing is right koro sani ntiere confusion
ng'amiya trust onge ineno Mwendo aside wacho ni gimatimore gida friendlies ineno there are certain guys who are saying that the league which was played in last season they were just friendlies makata kane ruling owuok no there were different interpretations of that ruling jomoko wacho ni it was just friendlies and everything was invalidated ineno kane Maurice Oyugi nogolo interpretation ne I think the day before yesterday and wacho ni the ruling did not touch validity yes mar league ineno koro whatever happened was according to the law. Captain which again no kapok wadhi kuom Milton be nyiso pache nyaka sani nikech ineno ka piny Kenya omikum ni ok nyalo goyo tuke ma iyango igodo gi FIFA manyiso ni sama league maduong' mar piny Kenya ne goyo e season mokalo kata mana NSL manyiso ni ok nyal yanggi kata Tusker no bedo namba 1 ok ginyal dhi gocho oko tuke ma kelo FIFA kanyakla inyalo paro team mar Viga Queens no bedo namba 1 e Kenya ka no gidhi tuke mag Sekafa e kind pinje mag Afrika ma ugwe sama sani koro Simba Queens team maber mokalo manyiso ni league mokalo ne en mana kaka nwachako cha ok en gima no yangi en matuke mag osiep mana kaka winje wache apeni ken kapok odhi mabor kaka un jogo ma nigi clubs pek mane mukali seche makoro tungu bagni opong'o weche mag KPL ineno kaka sani if you look at mpich war masani there are almost 4 bodies who are claiming ownership mar running this league mane kaka intiere transition committee mano bedo formed gi minister Amina Mohamed there's also the former FKF there's another one FKF management committee I think led by Robert Masharia mano kelo kanyakla jo chairman make clubs ineno ende motelo ne Fortune Sacco yes tiere moro be manyocha wuok nyoro iluongo ni Nairobi football associations led by a good friend of mine iluongo ni Charles ineno koro inuongo ni kila ng'ato claim ni enemo kaka clubs wakia kuma wantiere whether we are falling under Maurice Oyugi led transition committee whether we are under management committee ineno nikech ntiere kata meeting mobedo called FKF management committee on 2nd and they've invited even the transition committee and we are not even sure whether they are going to honor that in that invitation ineno ng'amanyalo kelo all these football stakeholders sani okwangeyo we don't know who is in charge koro we are just there even though in the lower leagues mpiche bedo run gi club chairman from division 2 going down division 2 then there's a regional county sub county from division 1 to Premier League and Women Premier League mano government ema run through transition committee the other guys are nowhere to be seen koro we don't know we still don't know unless ka government obet piny gi FIFA gi CAF gi former FKF then we go back to where we were nikech football mar piny bedo run gi federations ma bedo recognized gi FIFA and CAF mane kuma football ntiere but whatever is happening right now I think there's a lot of confusion. We are not being recognized anywhere. Milton, wangiane sani yiero no setim kendo wan gi jatend Kenya moyier William Ruto. Iwacho gani seche ma transition ditimo ga e sirikal. Bende ng'ato biro gi jatend migawo mare. Ineno nade nikech kata tudruok mar Nick Mwendo kod jatend piny Kenya moyier ni en gimoro ma ji osebedo ka wuoye. Iparo ni ma nyalo chiwo thuolo mar mondo mi Nick Mwendo oduogi ofis. Kaluwore gi nyocha Jumamos mokalo ne wan gi jalony weche mag tuke Lodvik Aduda to nowacho ni ok bi nyalore Nick Mwendwa kata mana Petra
ok nyal duoge ofis sani. Ng'ama nyalo bet en Barry Otieno nikech positions margi go noko yier gi ne gin appointed to gine minyalo yang gi kapo no duok gi ofis team mar Barry Otieno gi joge moko to koro ibiro yangi kendo FIFA nyalo consider to kapo weche mag madhi nyime gi odhi nyime ni pod sirikal madwa ni mondo ran weche mag adhula Kenya pod okume. Inyalo paro ni nitie referees ariyo mano ne ubeni dhi kudho firimbi e World Cup mawuok Kenya ka to sama koro ni lando kweth referees 24 mowuok Afrika nowegi oko nikech koro ne Kenya ni e bwo kum. Piny machalo kaka India nonego beni host tuke mag under 17 World Cup mar jok mamine koro ok dhi timore kaluwore gi bedo ni gin bende nche FIFA omiyo gi kum. Koro wach kum ni en gima lit mokalo. Dwarore ni kapo ni kata ka biro bedo gi rem malit manade to duokie jogo mowinjore oran football mondo miyo yaw ne Kenya. Jatugo machon mar Gor Mahia Clifton Miheso manche no dhi police sani koro yudo tich odhi gocho oko to owacho ni ya do gombo mondo chako luonge Harambee Stars to wacho ni gi situation mar football in Kenya onge hope onge future nikech yuarruok ni ok wang'e ni norum karango. Koro gima duong' malich ka en ni kapo ni office mar Barry Otieno cha nyalo dok eka koro weche nyalo bedo kare lakini mwendwa kaka weche chung sani elective position onge kaka mwendwa nyalo dok e office mana team mare tinge ni ka Barry odok mano mwendwa odok mano team mare mano yiero mane kaka weche chalo ja picha kaka Milton osewacho king'iyo piny mar India nomigi kum gi FIFA nikech sirikal mamalo be nodonjore weche go mag taya adhula e pinyno to report madonjo ni wagokinyi wakawuono ni gisebedo gi winjruok gi FIFA mar mondo mi jok mane tayo weche mag adhula e piny mar India mondo dhi mbele gi taya adhula e piny mar India. Kenya onego be ni ng'i soma ng'oko olure gi gimotimore e piny mar India. I think we just have to put ours in order. Nikech gik ma Nick face some corruption charges under the Kenyan law. I think Okenya doc office ka podi nitiere charges ni mi face court ineno nikech okonya wacho entirely ni FKF gima matimore FKF bedo sponsored gi FIFA. There's a bit ma government also sponsor there's the Kenyan lobby ma be ntiere ma ing'iyo ga running of the football koro bro bedo no matek unless Barry emoduok kanyo maybe with other members who are not facing corruption charges then gibet piny government obet piny to gi FIFA to gi CAF to gi winjore until that time ma wabro bet piny gi CAF gi to gi FIFA the situation will still remain the way it is nikech kila ng'ato take hardline stance the current government ogin MSI gi FKF ma unless ka government mabiro ni bro nyalo bet piny kodgi ekoka weche bro bedo maber. I think that's a step ma India okawo then suspension no bedo lifted but as at now kila ng'ato okawo hardline stance. FKF podo insist they are legitimately in office. Government actually these guys cannot run the Kenyan football under the Kenyan law in Oginyal. Koro okoyot. Bro unless no one wango minister manyien ma bro bedo pin the FKF members, NEC members and the executive mane koka which bro ben mabe but as of now okane hope. Captain, yes. Sirikal mamalo chiwo omenda mang'eny sana ne riwruok mata weche mag adhula pacho kamoingo kata na FIFA. En tudruok mane monego bedni chike mag FIFA donjre kod chike ma pacho kae nikech ng'eni ng'ata mantie pacho kae
iwacho ni constitution ma pacho kae ni malo moyo constitution mora mora. Koro ere kaka onego bed ni chike ma pacho kae tudre kod wechego mag tayo adhula riwruok mar FIFA mondo mi gimoro kaka otimre mar Nick Mwendwa no kotimore kana na higni mabiro onego bed ni otimre iluwo laini makare to weche mag adhula pod dhi mbele. Gima duong' mantiere en ni ng'ata moyud kod weche mag mibadhi kata ka intiere gi bura moro monego bed ni duoko kokalo e doho to onego bed ni kawi kaka in to kawi kaka organization manitiyo ne cha. Mano ka piny owacho marwa nyalo timo mano to nyalo konyo maber ahinya. To kama pinywa nodhi otime kosa en ni ne gidhi gikawo Nick Mwendwa gi timbe tegi the entire team mar FKF giwacho ni koro jogi richo. Emano omiyo odhi olor ang'owa office mar Football Kenya Federation man FIFA Goal Project man Kasarani. Gima pinywa onego bed ni ng'iyo ni yes chike magwa ni malo molo chik mora mora mag obed mar FIFA obed mora kata treaties moko winjruok mag donje gi pinje mamoko. Ka giseketo mano to ging'e ni okay mai chikwa to ere kaka wanyalo konyo jowa kwa tiyo gi chike mamoko mag pinje mamoko machalo mag riwruok mag FIFA go. Kasto gichiwo thuolo ni ka David emotimo kosa to David emidil godo kaka David tok jok mamoko ma David tiyo godo mondo mi ngima odhi mbele jok mamoko kik bed affected. Sani jatend migawo mochung' ne weche mag tuke an gadier nong'e gima onego bed notimo to chal ka gima otamore timo oro tame timo. Nikech kano kawo kang' mar dhi yawo ofis mar FKF cha to ne dhi chiwo thuolo mondo mi FIFA owach ni nikech Nick Mwendwa ok nyal dok ofis koro gi appoint Mr. So and so mondo mi odhi omak kanyo mondo mi adhula mar piny Kenya odoge wang'e. Ma kende gima onego bed ni timo to ma en gima ok nyal kawo kata mana dwe achiel. En gima within 1 week osetim. Koro nyaka sani ngoyo dok ne jatend migawo mochung' ne weche mag tuke. Tiparo nang'o paro mane ma ingo e pache seche ma odhi mbele kod medo rak ne kamiti mar ng'ado aorani koso ochopo kamoro ma koro neno ni sirikal motiyo ne wuok e tich koro omi ng'at mabiro ting' mapek no ang'o matimre? Adier makende ni jatend migawo mar weche tuke mar piny Kenya en ng'at ma ok ong'eyo gima weche mag tuke gin. Anyalo paro ka chieng' moro ne wantiere paw tuke to penjwa ni to ang'o miyo mpira ochung'? Mani ng'eno ket penalty. Ang'o miyo mpira ochung'? Idwa tim nang'o? Koro inyise en olan sama en e tich. So ma en achiel kuom gigo mamedo hinye. Omiyo seche moko inyalo gure msalaba ne gimo kia. Koro en bende oketo geno kuome kum jok mamoko mosebedo ka nitiere kagi to jogi bende dwaro mondo chop riyo margi. Ing'eni sama intiere e transition committee machalo kaka ma Alia Murgi nitie gi Oyugi gini jogi chulo pesa mang'eny. Koro kaka med gi kinde mar bedo kacha e kaka gimbe gimedo nyiso jatend migawo ni watiyo maber FIFA biro yawonwa thuolo koro miwa thuolo mondo wamed dhi mbele. Sama imiyo gi thuolo gimedo dhi mbele cha gini ng'eni gimedo yudo pesa makonyo gi giwegi. Sama gini konyo gi giwegi to jok mamoko mago adhula mar piny Kenya kagi referees mago monego bed ni dhi e tuke mag FIFA nikech kane gidhi e tuke mag World Cup ref ne dhi yudo chiegni kind $2 million gi $1 million. Mano pesa ma kidonjo godo e dalani kelo ni lokruok. So iyudo ni joka timo ne jatend migawo gimiluongo ni gagging. En ng'at mitemo geng'o ting'ado ne rieko ma samoro ok ong'eyo ni dhi konyo koso dhi medo ketho. Milton, in ng'at mosebedo ka ng'iyo weche mag tuke kendo lando weche mag tuke kendo isedhi nyaka pinje maoko gi club mar Kogalo. Iparo nang'o jok mage mahinyore ahinya? Gima timore ka japicha jok mahinyore gin ji duto chakre mana jo players jotugo mag Kogalo ing'eni sama gidhi oko kacha adhula margi bro nyisi kata mane gik machalo super sport to gi mamoko kendo pinje mamoko bro nenogi. Namba 2 kata mana referees ma Kenya bende hinyore. Jogo duto manie sekta mar adhula hinyore nikech kata mana jotugo mamoko mawuok piny ma bende ne gombo ni samoro gidonji e Gor Mahia ka giwinjo ni koro adhula ma Kenya onge kuma dhiye ing'eni gin bende gihinyore. Aya samoro koro kaka kum mamoko michiwo kaka moko kiwe kata mana moriwo Kenya mangima kaka ban ma club bedo go band iyudo ni Gor Mahia samoro ok nyal kelo jotugo mowuok oko. En hinyruok gimoro amora miluongo
miluongo ni kum ma FIFA chiwo. En hinyruok to molo ne jotugo kata man officials kata jogo te manie sekta mar adhula e Kenya. Nikech yudo ni koro onge gima nyalo timore beyond Kenya. Gimora mora rumo ka, koro winjo ka iwacho ni tuke manigo gin chala friendlies. Koro ji hinyore te, obed jakudh firimbi, obed sekta mane, nikech ng'eni sami dhi tugo pinje maoko, samoro dhi nyaka quarter finals. Pesa nitie ne jotugo kata family margi winjo maber chien ka. Ti inyalo yudo ni sama gidhi kocha be one jatugo moro maber, ong'iewe gi tim moro Ulaya. Pesa biro ne club. To sani koro lor mok wanyal dhi, mano ngeche ni kata pesa manyalo biro ne clubs mapacho ka kong'iew jatugi bende onge. Omiyo gima nawacho kendo pod amedo nuoyo. Sirikal omanyie yo minyalo duogo telo mar adhula ne jok mowinjore mondo we move on, nikech koro chopo kama koro adhula mar Kenya ochung' gimoro mora. Onge gima dhi mbele sani. Ja picha. Ken, nitiere kamoro mani mulo matini koni opiche mani division mokwongo kadok piny itayo kod jokom mag klepe mpogore. Nitiere tudruok monego bed nubedogo to kod riwruok mamalo matayo weche mag adhula mano FKF. Nikech clubs mapiny go be dwaro promotion. Koro ka gigi timre kamae, kata season mokalo, kata sani kaka wadhi ni ligo nego beni chakre. Un kaka clubs mapiny ikruok mage ma un go? Geni kata sani wantiere break. Clubs are just training. You know, train, we don't know who is going to run leagues next season. You know. FKF constitution to wacho ni clubs mapinyi from division 2 going downwards to sub county bero run gi club gi branch chairman. Man is clear. It's clear in the constitution. Mamalo gi mantiere shida. Ineno. Koro in terms of ekrok and manani clubs bro train until that time when will be given a program mar next season. So far poko miwa. We don't know whether Ibro miwa ge club chairman kata management committee because there was a statement manogol ge FKF management committee mar masharia ge Amos Otieno ni Gibro miwa go ahead. Koro poko ang'eyo sani we are still in limbo ji trainer kata mana top tier leagues, Premier League. Yes, osemi nini transition committee ndio nomiogi tentative date mar fixture gi start of the league my 10th of September. It's still not clear nikech the other side no omisogini Gibro chiwo fixtures. So pokwa geni league mwadhi goyo ni dhi bedo run gi either jo kocha kata jo FKF. Nikech ingeni kadiponi sirikal olokore be, I'm pretty sure ni start of the league ibro chor. Nikech kadiponi wange sirikal before 10th to the new minister, I'm very sure will come up with changes. Koro wakiak ni joka Maurice Oyugi Madiran League kata jo FKF. But so far right now teams are just training in readiness for the start of the league. Bondo, lek mar nyathi mapod tin kata ko bed ni en ong'eyo gik kata dwa timo gik moko mag computer gi lony manyasani ochako kapod otin. Nyathi mani kod lek mar donje adhula kata weche mag tuke chako kapod otin. Weche mag tuke mag skunde mag sekondar nong'ikre nikech ndalo mag corona. Sani giduogo captain. Kendo nyathi mona magocho obede skul kata skul mana somo iluongo ni Makasembo nwago mpira aduwa. Lek ma ng'ato ang'ata nego ma nie weche mag tuke en ni mondo tugne team mar Harambee Stars kata tugne club mar Kogalo, FC Leopards kata Bangi Sharks, Tusker giri. Iparo ni nyithindo kaka dhi mbele kod tuke gi kata tuke kaka no chakre mbele gi ng'iyango. En penjo mayor idore matin kata kamano gineno ka bagni moko ntiere mbele ka.
to gitugo ka giwacho ni gipacha giwacho ni nitiere jotugo mamoko mabeyo mi inyal ne ka gocho ne secondary schools mopogore opogore ginyalo bedo gi johawi ka giyudo university moro miyo gi scholarship nikech inyalo yudo omi ok anyalo wacho nying university moro amora ang' nalendo negi samo mi thuolo mar dhi gocho ne university cha under scholarship ikonyori emomi ineno ka giketo sinani kuonde ma gintiere ka mondo mi gitim maber. Mar ariyo gintiere kendo ging'eyo ni nitiere klepe mamoko mamanyo jotugo dhi kuonde ma secondary ball games dhi mbele gi ko giseyudo ni ma jatugo maber to ing'iye tikawe tere academy kata pinje maoko samo donjo academy e pinje maoko ka tiyudo ni mpiche gi lek mare mane nitiere godo cha ochako dhi ngas moro mamalo moloyo ka nodhi gocho ne Gor Mahia kawe kata higni 4-5 moro ka dhi mbele koro nyaka sani anyalo nyiso nyathi moro amora mung'eni ne giwere mar tugo moro amora e ngimane kik chunye jogi nikech samoro neno ka tungni bede gima timore e football ma Kenya chalo miyo gi wuoro mantiere ot e keny to jogore nyithindo kik chunygi tho ni miyo gi wuono koro dhaw koro ang' wayud chiemo kawuono koso ka nwayudi chiemo pod gidhi yudo kan ka wecho sekwe to ngima dhi maber. Milton erokamano inyanya kwa Ramogi ang' wanakaw yweyo matin mokwongo kaeto wabro duogo adier weche mag kum mochiw gi FIFA okelo hinyruok ne ji mang'eny wiye nowilo kanyiso opondo ni an bende gino hinya nikech koro okanyal dhi Misri gi gor kendo kaka nwadhi okanyal dhi Dubai, Algeria, Turkey kuonde mana wuotha pile ka pile. Kata kamano nyakwa Ramogi aparo ni ninyalo oro ote machuok e laini maro mar ote machuok kinyiso wapachi e namba 236000. Ka okamano wakaw yweyo matin kendo waduogo pod wan gi mathoth kik idhi mabor. Yuda Matingu Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Request and it shall be given. Wangni wakelo ne request kende yani ni oro text, oro message. Number ma studio en aria deka uchel no. Ma en Tiedero, the house of Rumba.